gine magi kadho chike mag counties, gine magi kadho budgets mag counties. Matiende ni gine magi ng'eyo pek magin go ni wakadho budget makamae county wa to pesa to kwadhe yudo. Duon ni nyaka bed ni serikal mamalo winje, kila ng'ato winje ni wasekadho budget makama, serikal mamalo nego bed ni miyowa pesa mondo wachop dwachwa. Wachop dwach jopiny ma represent e counties or rather wards wagi. Mane ka onge gimoro amora kendo monego bed ni miyo duon gi winjore. To this is the only reason. To wach moro Kevin Osido wacho mar ni seche ma wayiero jogi. Apani medero ni seche ma wayiero jogi. Bed king'eyo ni function mane e function mar governor, to function mar senator en mane, to function mar mjumbe en mane. Mondo kik ng'ato bi seche mo campaign ong'isi ni abogero nu sibtal. To dwa gero nu sibtal tenen mbunge. Odwa gero sibtand ni with what function? Function de mane modwa gero ko nikech ma to function mar governor. Seche ma ng'ato ng'isi ni adwa gero ndara. Wang'e ni classes mage mag ndara nikech iyudo ka seche moko ntie ichope gweng' tiyudo ka nitie ndara moro moko ger nikech governor gi mjumbe ok winjre ni ok nugona kura koro un kora ng'ucham wich tekou kata ng'at manugone kura chakaro bio ger nu ndara tiyudo ka yuarruok no nitie. Wabe bedo jok maketo siasa e weche mag development. Kama nitiere soma ne ote moro achiel kaka to bang'e ang'aduo kaka koro watu wake weche mamoko. Jairus Nisin wacho kani awinjo chenro ka ntiere Siaya ka baba. Jodala wasani Kenya ka sekta 10 ntiere ywaruok. En wach mane? En chakre wacho omenda mag counties, lecturers, okupuonji, weche osiptal, dakteche bende duang'anyo. Akiana gisalando, podi wabukoni karka wach mantiere ni Adani odonjne piny Amerika kocha gi ketho matude kod mendado. Mago mana weche matuchiw gi mbui mar Citizen Digital ne kod moge jwang. Ka ntiere karka japiny dwaro nen nikech gido timo wacho japiny dwaro ka county tiyo. Ka county tiyo tiende nango. Brenda acha kodika kendo iwacho ni gima ng'ato nyalo neno to wach ni pesa mobiro Alego Usonga, pesa modhi yora rieda yo Uyawi Beach mane kama nantie machiegni. Endara maki neno kiwuok nang'o makiridore piny kikalo nangu. Endara mipire jok mane namka gikadhe nade ka giduogo ku. Bende ntiere county matiyo karka kata county matiyo mar nyawacho ne dier ndara ntie ka. Osuptal ntie kenen gi yath. Lakteche ka ichulo. School ntiere ka ICD nyithindo ntie school. Nyoro nalose weche mag drop out. Gigi duto gima japiny nyalo neno to wach ni pesa mag governors gogo nduru sani TV ni. Pesa ni chopo kendo japiny neno berne. Gin gik mage mapono japiny onego beni geno kata rito. Maduong' mogik. Maduong' wacho ni health is wealth. Ka ine county kacha tidhi e sibtal. Obede sibtal maduong' mar county, obed sub county hospital. Bedo ni nyadhi e sibtal, miyud ka nitie daktari, miyud ka nitie otanda, miyud ka nitie yath. At that affordable rate. Bedo ni facility no nitie to it is working properly. Mano nyiso ni county tiyo. But sasa medhi e sibtal ting'ise ni aya koro yath tang' ne dhi nyiew kin waonge yath. Kata kidhi tiyudo king'ise ni daktari onge, daktache ni e ng'anyo. Kidhi tiyudo ni nurses wacho ni ok ginya bede tich pok ochul gi dweche 6. Means ni county ok ti. ECD, that is basic education. Kuma kila ng'ato chake cha nen function manokawo wene counties. Seche ma nyithindo dhi e skunde ka kata seche ma facilities go onge wawe mana mokwongo kata ni gidhi e skul. Seche ma onge ECD facilities cha. Onge koma nyithindo chake kapok gidhi e primary. Nikech ka goro gichopo e primary to koro it stops being a county function. Koro donje education mamalo. Bedo ni facilities gi onge kata gintie to gionge staff kata staff nitie to pok ochulgi. To onge kata training moro malong'o magiyudo mino ni county ok ti. Machielo manyamede ni chirni wa mantie security generally in a national government function. But CSA ng'at mani in touch gi jok mani ground no.
gin the people at the devolved units. To these people at the devolved units, kechokang ni wat ni serikal, mama aloang ni bi, ma gernu chirni, kata make sure ni chirni gi, nigi light, chirnigi, nigi pi, chirnigi, nigi sanitary facilities. Nikech seche moko ya serikal mama lo nyalo ket giwach ni kama to nitie chiro makama, but chiro ni ngama collect usuru, ngama collect license. Johanda swekra nitie pesa magi chulo ni county pile ka pile kata monthly kata yearly in form of licenses. Services mage monego bed ni giyudo kuma gichule pesa nikech ka ukao siling 20 siling 30 odiechieng' kodiechieng' kuom ja ohala mani chiro cha kuom ng'at moya duke kanyo onego bed ni chiro ni nitie light mokang na wach ni chuna ni nyaka lor duka kata nyaka lor stall sapa gareyo nikech koro ka mudho sedonjo to onge kaka ng'ame duso nikech insecurity nitie kanyo ni an ka to kanyal yudo pi maler okanya yudo sanitary facility malongo e chiro seche mantie kanyo mago gik monego bed ni wang'eyo mane how to gauge ni nitie county matiyo malongo kata county ok ti malongo. Those are just a few functions ma wanya point out. Kamano Kevin Osedo kinyalo medo kar ka japinyo ne ang'o mondo wach ni county ma Kisumu tiyo gima Brenda wacho kanyo miya paro kae kendo anyalo wacho ni county ma Kisumu